Chomo Nairobi en ni koro midhiero mar mach kuonde dak maongore kinde duto te weyo oganda kod achiedh nade ahinya mopogore opogore. Mano en bende wach ma bende koro mako dho oganda ahinya. Ka otieno ma piny orugo kawuono bende mach no monjo gwenge mag Sarang'ombe ma bende yudore e gwenge mag Kibra mokelo lal mathoth ahinya ne familia mopogore opogore nyaka otese mago mag somo bende koro no owang' ne familia moro. Moro Elizabeth bende ema nigi report makamano. Noyudo ka adhi e choo mwalo kucho taromo gi nyako ma wuon ot mowang' ne kodhi e choo. Koro ka gine ka chopo ot ka to nagwero mtaro. To ka nagwero mtaro ka tieko ka ng'iyo batha kamae taneno ka iro moro wuok. Tawacho ni nyako nang'o moweka ma nyalo moko mach. To pacho ko paro ne okadha kodhi e choo. Tabiro taduong'o ka. Kaduong'o ka tawinjo ka onge ng'amo yie. Taringa dhi e bathe ko nitie kijende makonyo ga kocha. Tadhi aluongo ng'ane wuog na uru oko ot wang'. To onge ng'amo yie. Onge ng'amo yie. Kaduogo taneno ko ae choo bubi tapenjo nang'o miwe ot ma gin to ko ni onge gimoro amora maweyo. Takoni tema ne kadang' iringi dhi ot. Mondo ing'i ane kadang' iyaw dhoot kinyalo konyo gimoro. Kochopo ot oyudo ka iro osetwe ot te kamano. Awinjo ne ot wang'. Noyudo ka ne tich, jirani wa mabathe manogoyo na simu. Kana winjo ka ne ot wang' takao pikipiki aringo piyo. Kabiro tayudo ka ot ma jiranda mane batha nosewang' duto. Onge gimoro amora mane ndogole iye. Bat mar Nyasaye ndo rito na. Bayudo ka piye modong' opong' e dier ot. Koro an mara to ko wang'. Lakini ma bathe go to wang'. Achiel owang' duto. Ma next no nende macho gwedhe be. Nani tich town kucha. Mogochna gimoro saa 4. No do wang' kila kitu monge gimokony kata achiel. Kore maringo ka biro ng'iyo mayudo ka oto wang' gi gimoro amora mantie iye. Onge gimokony kata achiel. Ma winjo ni stime mowang'. Owang' sani okinyi saa 4. So nilikuwa nimetoka nimeenda choo, hakuna kitu niliacha on. Kila kitu ilikuwa off. So mi kwenda choo, obvious nimefunga mlango juu hapa hivi ni njia na nikiacha mlango wazi mtu anaweza iba. So nilikuwa nimefunga mlango na kifuli, nimeenda choo. Kurudi kutoka choo, nikakutana na huyo mama jirani yangu. Akaniambia ati kwangu kuna waka moto na nje. Juu ilikuwa na nyuma. So mimi kuenda hivi kufungua mlango, nikapata kama moto imeshawaka kila mahali na moshi ndo nikakutana nayo. So hakuna kitu nimeokoa, siku mind juu moto ilikuwa ishafika na sijai witness moto. Sasa hakuna kenye ningefanya. Nikarudi nikaambia huyo mama anisaidia ite usaidizi. Akaambia hao vijana wa area wakakuja wakanisaidia kuzima moto, lakini hakuna kitu tumeokoa. Kila kitu imechomeka, kila kitu. Wantiere kachokera i kadak ma Kibra kama jo wego odni endi nochiewo kod buoko noero mar atari to ni mar negichiewo ka giyudo masira noero mar mach kama mach no wang'o gimoro amora e odni endi kata ka endi kineno gimoro amora owang' giwito gimoro amora ka gino eno magidwaro maduong' gikwayo ni mondo sirikal kata ng'ato ero manyalo miyo gikonyo moro amora mondo ochop negi e sani endi to ni mar gionge kata kar dak kama kanyo endo maginyalo ninde. Elolwe TV, Elizabeth Otieno, Nairobi.